Kuom riwruoge ma keyo ratiro mar joma mine kaunti ma Siaya ochako chenro mar jiwo joma mine mondo mi odonjre e chenro mag loso chike makonyo gawo midhiero ma ikelo gi lokruok chako lwasi. Riwruoge oriwo Siaya Muungano Network, Lamu Women Alliance, Crown Trust kod Women Empowerment Link geto chiwo thuolo ne mine mar somo paro kendo nyiso chenro magisebedo godo e gawo midhiero mag lokruok chako lwasi. Magitimo okalo kuom chenro motesi ni Voices on Climate Action VCA kabende gijiwo mine donjore chenro mag pur mageto loso kor lwasi kaachiel gi chenro mamoko. Ne giwuoyo nyasi mar jiwo lwenj kedo gi midhiero mag kelo gi lokruok chal kor lwasi e kaunti ma Siaya. Organizations aim marwa en ni mondo wa empower women, particularly in shaping policies and decision making in climate change. Koro wangeni mine kale impacts mag climate change gin disproportionately affected gi climate change. Koro wabiro kae ni mondo wamigi platform mondo gi share their stories, gi showcase initiatives magin godo mopogore mar address climate change, to pia gi influence policies magin gender responsive. Nyaka ne Siaya Muungano Network chak timo program gi mar Voices on Climate Action masebedo kaka champion kodgi advocate for climate justice through smart agricultural practices. Practices magwa mag agriculture matimo asiolado gin mago makonyo gengo kor lwasi ama dak kata ka lokruok obede kor lwasi wanyalo dak ka watimo gigewa ma ok wabed affected.